Gikmo sani koro finance bill ma 2024 moketni. Okele mine proposal nikech nyaka o interact himself gi miluongo ni parliamentary processes. Parliamentary processes. Wacho niya, first reading and obedo introduced a parliament. To first reading ni ena imiyo iginere ilongo imiyo number mar bill cha. Kose imiyo number to dhi e committee. To committee ni idhi luongo jopiny odhi gol pachgi. To Ruto no osewe wacho ni wach mkati ni en ogole oko nikech wach mkati no yudi ni en gima dhi hinyo ji e ot. To no osewacho ni gole. Koro jopiny dhi bedo gi opportunity mar keto pachgi e committee cha second reading ka kapok gino dhi second reading. Koro committee kae oweke gino ndi katika memorandum gibi gitera pachgi kacha ni gima gido molo ko mang'eny giga uwi sechete to ma proposal en wish list ma jo okel proposal ni kaka wadwa expand taxes. To king'iyo kata makoro gik ma controversy makoro giwuoye wach motor vehicle tax miwacho ni mar 2.5%. King'iyo pije maoko joma nigi geche kaka Brian Weke man gi geche 10 to geche mag gasolas machamo mafuta madongo wan wakonye nikech ing'e niya mondo gi wealth mar Kenya ilongo ni mwandu mar Kenya ok nyisi gi gari ma ingo kata gari ma jo Kenya own. Mwandu mar Kenya onego bed ni ng'iyo ka wan gi gimiluongo ni efficient transport system machalo kaka pinje moko. Ko wan gi railways, wan gi